Kanisa ma Presbyterian bade ma Kariobangi South ne odiochieng' ma kawuono kawo okang' mar tawo chenro mag yor ranyisi kaka yo mar kelo riwruok e kind jo kanisano kod jowetegi modak kod ng'ol. Kaluwore gi jotend kanisano, ma en chenro mane itayo mar chiwo puonj ne jopiny e wi ratiro kod bedo jogo modak kod ng'ol e kind jopiny. Jafo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler. Oh, how I love Jesus. Bende isenono chenro mag alam madhi nyime odira kodira kuonde ma ileme. Bende iseparo kaka inyalo ta chenrogo e yo mopogore. Kanisa ma Presbyterian bade ma Kariobangi South kokalo kuom bad migawo mare mochung' ne jogo modak kod ng'ol ne obago chenro mar alam to ok kaka pile ma ne itayo gi jogo modak kod ng'ol, kendo chenro ne duto ne itayo yor ranyisi gi dho jogo maonge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. Rawere mag kanisa ni, mana kaka kanise mamoko, ne ni kod kidieny mar timo tuke. Mago machiwo puonj e wi midhiero mar rawere ahinya to modak kod ng'ol kaloe e ngimagi ma pile ka pile. Magi duto ne itayo gi ranyisi. Alam ma kinde ka kinde isomoga gi jo kanisa duto, kamoting'o alam mar wuoro e kinde mamoko duto ne isomo yor ranyisi mag jogo maonge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. To kata kidienje mag nyithindo matindo ne okowe chien, kaluwore ni ne omigi thuolo mar chiwo puonj margi e yor poem. Mano mane wuoyo e dwaro mar kelo kanyakla nyithindo duto kanyakla e kanise, to kata kidieny mar wer ne itayo gi ranyisi. E chuny chenro, kinde misa ne ochopo, yalo ma kinde ka kinde itayo gi duol, to iloko ne jogo ma ok nyal winjo nodhi ataro, kaluwore ni jalo maduong' ne tiyo gi ranyisi to iloko gi duol ne jogo manyalo winjo. Jotelo mane obago chenro no kotelnegi gi Moradha Samuel ne ogolo dwaro mar riwo kanyakla ji duto nyaka mago modak kod ng'ol e kinde alam. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu leo tulikuwa tumetembelewa na watu walio na ulemavu tofauti tofauti, watu wasipoona, watu wasio na uwezo wa kusikia na kuongea, na watu walio na ulemavu tofauti tofauti. Na tunashukuru sana kwa sababu hii kanisa yetu imeweza kuwashughulikia hao watu wote. Jotelogo koni dwaro nitie mar nyiso jopiny ni kata bedo ni jogi odak kod ng'ol, ok onyiso ni ok ginyal timo tije mamoko kaka jowetegi. Bende gikoni bedo ni jogi ni kod dwaro margi mapile ka pile, kik dewogi e kinde chiwo tije. Mambo yote imefanywa nao katika kuongoza, katika kusoma Biblia na kufanya mambo yote. Na hili ni jambo nzuri sana kwa sababu linawafanya wale watu ambao wanaona watu wakiwa na ulemavu wajue disability is not inability. Na tuone ya kwamba wamebarikiwa na talanta mbalimbali. Just motivate them so that when they have job opportunities they can bring them. They can give them those opportunities. It's a way of actually integrating them, ama kufanya waweze kuingiliana katika jamii. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.